Kodong' mana dweche manok kende to jopuonjre mag grade 9 riwore gi skunde secondary madito e pacho ka e bwo lai mar somo mar CBE. Moko kuom jopuonj madito e skunde secondary e kaunti ma Siaya okwayo migawo mar somo mondo oket mahino e jiwo somo e yor manyasani kata artificial intelligence. Mairi gineno kaka achiel kuom yore ma kedo gi nok mar jopuonjre skunde kaachiel kod duoko piny osigo ma jopuonj ting'o mar puonjo subjects modhuro kaluwore kod nok margi. E sach tiegruok no manokelo kanyakla jopuonj madito kod jokanyo mag board matayo skunde secondary matiyogi kaka itiyo kod lai mar mbui motisi ni Kiswate Digital Academy. Jopuonj go nyiso luoro margi ni pono ni sirkal orem siro somo e yo manyasani to ting' kidek bedo mapek. Puonj achiel kende inyalo ka jopuonj nyalo puonjo nyithindo mopogore opogore kata nyithindo ma skunde mang'eny dichiel mondo mi wapungusa kata waduok chien garama mar pesa mar ndiko jopuonj. Next year ka nyithindo be 10th grade bro bedo a lot of challenges, bro bedo yore tabu mang'eny. Koro app no bro konyo jopuonj e puonjo kaka registration of students, issues of IDs, digital library, digital laboratory, gik moko tete lesson plan, record of work, gik ma jopuonj tiyogo e app no biro konyogi. Wa make sure ni shortage mar jopuonje nyalo dok chien. Iwinjoga niwach ni ka japuonj achiel kawuono ino ka japuonj mapuonjo kacha en japuonj achiel to puonjo puonj mag jopuonj 10,000. Koro wanyalo tiyo gi mbui ma internet ni ok na mar go koko gi mar serruok gi mar timo gik mag mojawre ke wanyalo tiyo gi mbui ma internet mondo walos pinywa mondo obed maber mondo wapuonj nyithindwa.